machalnade kawuono kama ntiere kar kae kone mag piny Kenya wawacho ni dichunge major cities nyaka sani ok wane kamano timore ka dipo ni gin jok madwaro ratiro mar gadier to giseloso grube ma kama inene nade ok any problem question man Cynthia wacho to bendo ng'isi ni jok ma oluongo ng'anyo temo goni gi sim ok maki moko ni e studio ka emo miyo gi maximum ala Cynthia Cynthia segochoti Ano kalunga. mondo wacha kanyo kugolo derepi utero iwinjo wacho neno koluongo ng'anyo ma e secretary okoluongo ng'anyo ng'ama luongo ng'anyo ni secretary ni okoluongo ng'anyo. The problem mantiere from what I'm listening to en ni industry ni joma tiye ng'eny to kantiere gimoro kaka koro security mantiere industry difference ntiere mar kaka matunga wacho nitie wuon gari gi ng'ama tiye gari jogi te benefits gi industry nitie jawuoth matiyo gi matatu no ntiere wuon gari mo invest e gino ntiere jotich mane gino ma bende seche ma mtoka cha owang' ing'e mtoka cha kose wang' gi japiko to wuon gari olalo manamba manyo tiye mtoka no lalo dereba ma kanyo no koro onge tich jawuoth manyo tiyo gi gari no be koro kako tiyo mtoka no koro onge but sama koro onego bed na action bedo taken to you decide ni mondo gidhi e maandamano tiyudo ka koro difference bet nikech leadership matatu owners association yani tiyo kod jatendgi mar jo union mar jo matatu workers association negi union margi waonge mna union mar jowuotho mane maonge maybe in future bro betie chieng' moro ginene passengers union problem mantiere ang'o mabedo addressed okine ka shida mantiere insecurity mar ni wang'o mtokni magato gik mwaneno and then ma affect society okonego bed ni ng'ato kosa invest gibora amre invest e gino seche ma onge security manto intich sirkal monego bed timo to ng'ato bro wacho no kanyal golo $5 million kata $10 million na nyogo matatu to ng'ato dhi to wang'o. That is bad. Koro onego bed ni kati leadership mag jogo kata ko gidhi mandamano aparo ni chako ga from mandamano ni kan be problem nikech bok nya organize jogi nikech problem kaka koro matatu jok matiyo matatu gi gino nyaka gichiew nikech ing'e ni chulo gi pile pile ng'ama tiyo matatu ka en chule month en chule godhiambo kutieko tich kata moko be timo ngono squad ng'ama en odhi adhi achiel to duogo to nyaka koro jok gichiem koro mondo organize ng'ano mondo dhi e ng'anyo no en problem. Number 2 ndo kama wang' iyudo ka out of mtokni ma wan go Kenya ka mar safirisha jowuoth nyalo bedo $1 million for example to wang' mtoka achiel e dwe ing'eni mondo convince ji $1 million no dhi e ng'anyo nikech wang' mtoka achiel e dwe it is very difficult. Adbed no wang' kata mtokni 10 Nairobi mtokni 10 Mombasa mtokni 10 Kisumu mtokni 3 Siaya in the same day ing'eni mano koro en crisis ya ng'anyo no yot luongo but okinya convince mayot ng'ama tiyo Kayole kadhi kata na Utawala ninyo wang' mtoka moro achiel moro matatu moro achiel ninyo wang' yo ka wang'ore kata Siaya mondo kin kiko dhi tich. So that is the problem ma jogi nigo to koro ng'anyo onge. Ero kamana ng'ena ng'aduogo sasa na ka 36 tok sang'wen wakawiyo masani pora duogo iri kwa tie